One-on-one Super Sato. Every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. MC Omari Nash. Dakongudi negichake kore kubinare to kori chwako strong tea. Ilungo ni Omari chieno jamone mbele. Chiene mwangeyo mbele mwayo. Mose konyango. All right. Welcome to this channel. It's Saturday as usual, and today we have our super guest. So it's very super. That's why we call it Super Sato, because every Saturday we make it super. So today we want to hear the story of Paul Makodera aka Kwaru. Huwa namuita kwa Kiswahili babu. So we want to hear from Paul Makodera, the person that is always bringing for you the show. I'm called MC Omari Nash. They call me MC Omari Nash. Da Kongo de negi chake kore kubniario to pod chwako strungi. Omari chieno je mbele. Wan chiene mwaje mwaneno to mbele. Ayoko. You can as well call me Omari the Truth Meter. Omari the Truth Tank. So today we have I don't know whether how to describe this man. He will come here and describe himself. So be with me until the end of this show. If you've not subscribed, please subscribe to this channel so that anytime we are live, you can get to be notified. Remember, the guy that I'm bringing for you is a professional musician, a professional businessman, this guy is multi-purpose, multi-talented. Let's hear from Paul Makodera. One-on-one Super Sato. Every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. Now our guest is already in the house. Karibu sana Kwaru. Asante sana. MC Omari Nash. Nashukuru sana. Sijui sasa tutatumia lugha gani? Tuongee Kijaluo, Kizungu ama ni kechwa wadu huyo Uganda wa English one gomo na mari introduction. So vile amesema Paul Makodera aka Kwaru aka Jakochomo aka Jangoma aka Jangolo. So they've given me a lot of names, but it comes with what I do. In other areas, wananiita engineer. Yes, because of other things that I do. Yes. Okay, you that you've tuned in, we want to appreciate you so much. The guy that we have today, our guest is Paul Makodera. This one is an engineer, and we want to talk about his life, how he has been doing things, and maybe for those people that are outside there that want to make it the way he maybe has prospered, you can as well listen to his story. Ijakanya na mingama winja kanyo no endo ako nini ero kamana inya kuombedo ni kanyo ni kane okumana in to wano kwa nyabido kendwa kane mbaka migo kendwa to ne onge tiende obede mbele kamera nwa loro kamera to koro nwa go mbaka gi Paul Makodera to nikechin kanyo no endo wadwa kao thuolo ni endi mondo agoni erokamano timed kwai nikopo ni poki subscribe ne channel ni endi just subscribe mondo samora mora mo wan gi wendo inyalo koni kata inyalo bedo notified. Dongere wacho kamano. Koro Paul Makodera nyingi manyingi. Nyinga manyinga kaki wacho no en Paul Ochieng Odera. Yes, and would seme Papothany. So seme is in seme constituency now, former Kisumu rural. Kiloro kombewa kanyo kirido rien nam kirie Yondere Island. Kone mibro yudo dala.
To Paul Makodera sani to koro gotach dala mar Nairobi ka. Kikonwa ni to in bon tao koso in kienyeji most struggle kore kobiro Nairobi. Ato an ja kienyeji kabisa. Nairobi. Awachi ni Nairobi nabiro mana limo wede na koni, but gima koro kela Nairobi sana sana en mana somo. Emo mi aneno Nairobi adake Nairobi. But ananga modongo dala, onyuol dala, osomo dala, the whole of primary, high school, asomo within Kisumu County. Nairobi biro after high school. Ma koro kibiro join midwa timo engineering course? Yes, kore kabiro Nairobi. Makori ibira ka jambalariany. Abira ka jambalariany. Bang tieko tiwacho ni akoto kadog dala. Nairobi ber. Dala obro kiko. Pero koni ati nobiro somo wiye mokele kose kele to wacho ni ai maka kata liel Nairobi ka okadog dala. Koro Paul Makodera sani to koro waneni ka akena luongi ni jangoma nkech aneno ka nitie thumbe misegolo achiel ariyo adek. Inya luongi ni jangoma sani? Kaki hero but thumen gima hero ngimana. Thume matieko gago most of the stresses ma face in life. So iyudo kata kane ot kan kenda to amanya thum moro maber tawinjo. Kora ng'ama nodongo kohero thum sana. So sama kora timo ni gik makora timo gi agolo thumbe moko. Atime because it is a passion. And atime for leisure. I'm not a performing artist. I just record. To aketo ge YouTube, tawinjo gi gosiepena gi joda. So as we talk, we can say that you are also a YouTuber. You have a YouTube channel that people can go there and subscribe. Yes, I have a YouTube channel. You go there, you search Paul Makodera. That is the channel. Okay. You'll get my official songs there. We want to take this opportunity to talk to those people that are listening, those people that are watching. Please, if you are there, just go on the YouTube channel, search for Paul Makodera and subscribe. Ijakanya na mawinja maber kabisa. Akoni maber ne Paul Makodera nigi YouTube. Mondik ni Paul Makodera. Makodera is M-A-K-O-D-E-R-A. Yeah. Koro mano kidhiyo kase keto thumbe moko ang'wen kanyo. Mokwongo nagolo morito oda. Mar ariyo agolo yote yamesemwa. Mar adek agolo nyamwalo. Mar ang'wen agolo Mikai Mbasna. And next week we are loading it with a remix of Mikai Mbasna. Yes, by next week Monday, if you check the YouTube, there will be a new hit. Mar remix of Mikai Mbasna. To koro Paul Makodera kadangwa penji matin. Music ka ende gi madangwa wach ni o drive ya inye masani koro imbende igolo thumbe achiel ariyo adek. Dangwa wach ni nitie kaka chich ni idwa ni ichak timo gini kaka profession ma koro inyalo dhi kuonde moko perform koso in igole gola kaka passion kamano and you don't have maybe something mar create band or any other thing. Okay, ing'eyo ni in life nitie gik mwatimo apart from the activities mwatimo apart from business and tija matimo mar engineering. Kaka ng'ama dhano nyaka imany gimoro migologo paro mang'eny. Activity moro be it ko ginene onyalo bedo football, onyalo bedo volleyball, onyalo bedo kata go pool. Koro an ahero ga go pool, tahero thum. Natugo ka volleyball but aga gi injuries seriously. Koro and then poka yudo kumoro manyalo timo those activities. So it's just leisure. Like koro ka bire studio, you find that ni gik manonego benadhi timo gik maricho ama the mer and whatever. Ka bire studio it will take part of my day. Koro okonya even to manage my time and also to get healthy with the life. But let's take for instance ni dhi kuma jathum moro goche kasto ng'ato wacho ni wan gi Paul Makodera ka endi. Paul Makodera is now a musician. Wadwa ni biomosu ge thum matin kaka yote yamesemwa. Inyalo mosu jopiny. Kabisa, aparo ni mano setimore kadhi ga shows mag jothumbe gihero ga miya nafas. Musa Jakadalo se miya nafas, Prince Indo se miyaga nafas, Kevo Makawili. Kumara mara madhiye ma awabuoro ga jothumbe wagi. At least gikono ga mostly through the MCs also. Nikech kaka unu jok mung'iyo koda sana.
gikoga ni wan bende gi jangolo moro kae obiro mose jopiny. So there's no problem. Abiro moso jopiny, abiro ngeko ne gi achiel ariyo adek mag thumbe nago. Ingeni kapenji to and personally aseneno ki perform because I can remember there is a time that we were, I think it was Egesa, yes. And I gave you chance. I was the MC and you did it well. So it's also good when you hear from the host's mouth, because at a given point maybe somebody can decide to give you that chance and you're not comfortable. You get it? So it's good when people hear it from you. That's when they will also be comfortable. And maybe for those people that maybe have not given you that chance, so they know very well that Paul Makodera can as well do the live performance. There are some people like I really love Ohangla genre. Why? Because you'll get that Ohangla is the music that is being performed live. It's not like bongo. It's not like these other ones. Yeah, hip hop. They play the how do you call it, playback, something of that kind. So some people can sing but they can't perform the live performance. I mean, that's why I was asking you. So but personally I've seen you perform. Maniluongo ni Paul Makodera jama maonge gi wache no we mos bang'eny. Amedo paro ni kacha kopodi kia ma is the CEO of the Fanbase Liquor Center. Yes, kanyo wayudore Njiru, opposite Ruby's petrol station. Kibiro kanyo bro yudo kit amona midwaro gi chiemo motimo liech. Chiemb nyaluo maber molos maber athola, nitie bude, nitie alia, nitie obambo, nitie ngege, nitie mbuta, mito, alode mag nyaluo maloso maber kabisa. Yes. Fanbase en kuma ber kabisa. Jo choka Republic tafadhali, jo Njiru, jo Kayole Junction, galwora mage chup kachacha endo. Fanbase ine en kuma okwe kabisa. Abu wuoyo gi CEO, koro I'll be hosting my lives from Fanbase hivi karibuni, so just keep watch. Koro Paul Makodera, ji osewacho maber ni ati e thum kaendi yudo mostly wawach jo Angla en nyingo kethore kabisa, to in kaka nini ng'at mamuol kabisa. Koro akia ni in to koro ere kaka relate gi Oangla, nikech Oangla jok mane Oangla bedo related gi jok moko machalo Omari, yani jok makiere jok ma in ere kaka relate go Oangla, because your personality is not that one of yani jok mar, so how do we call it, yani jok ma yani ake kaka describe, but dhuluo luongo ni jok ma mbele. To in kaka ichweri in ng'at moro ma, yani ng'at moro ma cool, ng'at moro ma mind his own steps. Ere kaka relate go Oangla, kech character ni do not match. Ohangla nyingerach, yes, but aparo ni to date wasani watemo loso nyingo Ohangla. Ohangla kinyalo compare gi football. Football is a game that is being played by gentlemen and is being watched by hooligans. And it's different from rugby that is being played by hooligans and being watched by gentlemen. No, come up. Watch any football. Joma play yeto odemborende, but jok ma watch are hooligans. Kora adwa compare mano to Ohangla. Jok ma goyo thum Ohangla gin jok modimbore. Jomiel ema hooligans. Yes. Okay. Koro king'iyo history mar Ohangla, Ohangla chon na en gimoro mana igoyo ga mostly ka liel otimore. Kaka nochakore na en gimoro ma ka jogo nobiro e gweng' teni goye ka jogo sudo. Gisudo. Koro nitamoga jok matindo mondo kik odhi omiel, nikech ne gigo thum magido ji. Koro ing'eni kogido nyako moro matin mana maybe okende gweng' kata koro maybe mapok odhi katedo to lalala gi jogo molugi kabisa. Emomiyo koro Ohangla ni mielo gi dei jok moseneno life moweyo. Yes. Koro image no nobedo stored e mind mar ji. But sani fashion masani korigo e Ohangla kuma Lady Morin gini noweye, kuma Emma Jalamo koro kete, kuma Musa Jakadala gino kete, kuma Prince Inda gino kete, kuma Kevo Makawili gino kete. Ohangla has become a very mature genre of music.
And apparently it's like any other music, like bongo, like R&Bs, whatever, like reggae. So it is just the opinion maji oseketo angla en kar walo and whatever. Of course, imiele gotieno ka ji metho, to people don't get sober all through. Sama gisebilo andio gi matin kochopo sa uchiel kamano to nyaka ng'ato nyone tiend wadi and whatever. So mago gik matimore. But all I know and is in record ni players mago hangla to gin jok modembore. So gima wakete itiji en ni gima samoro nyalo ketho nyingo angla. Achiel en ni streamer angla kaka nobiro. Mar ariyo en jok mamiele, fans wan. Yeah, jok mamiele. But ka duoki chien matin, joma miele to kethe ndiyo, but iyudo ka irelate ni ng'ato kaka Omari, like an nitie jomoko masani koro soka ni Omari donje thum, to ng'ato biro na inbox okona ni Omari many miyo moro onyiew ni gige thum mondo ichak band. Koro ok aduoke, I was like, oh, koro kichak band miyo moro manyiew ni. How is this thing coming? Yeah, era na mentality mar handout ma apparently is everywhere, even in politics. Kata kanga a youth dwa join politics, inyise ni many jatelo maduong' cha mi pesa tim go campaign, kitu kama hiyo. Ama they don't kate wash many pesa kore kidonje campaign, pesa campaign dwaro siasa, dwaro pesa. Kore momiyo ka ng'ato upcoming artist donje thum wani, to because en thum manigi a lot of competition. Nikech ji ng'enye upogore gi benga kata rumba miyudo maybe ji 10, maybe kata 20 magoyo. Ohangla over 1,000 artists goe. Koro en a lot of competition. Buzz bende waonge go. Joluo tin gi buzz Kenya kama inyalo goe thum mar ohangla. Koro with that competition to dhano moko ng'iyo gi tiyo matek, dwaro nolu shortcut. Emomiyo gibro nyisi ni many dayo moro o miyo nyiew ni instrument ichago tich. To mano is a wrong advice. And I can tell other coming artists ni gitia matek. Tiji kitiyo matek, you can sell music even in the YouTube. Kigoe maber, kata ka ji uwinje, tibro luonge shows, mag wedding, ichaka even from the wedding. Okocho ni nyaka idhi goch kateba. Mag wedding, these are the birthdays, nini. Tiyudo da pesa ni tichako nyiew kod gik moko chon mos. Kiyudo even other small shows itimo to ikano pesa ni tiyo. Bas ma pod winjo mano iluongo ni Paul Makodera aka Kwaru aka Jangoma. Aneno ka chaka omiyowa paro mabecho kaka wan joluo kata jok mabe chunygi nyalo geto donje ngolo ni endi. Inyalo winjo mang'eny kowuok kuom Paul Makodera. Paul Makodera kaka nwachako kako ni kachacha endo, ma endi is an engineer kendo is also a businessman and the CEO of Fanbase. Choka kachacha endo kata njiro. Giminyalo timo idhi e YouTube mare ti subscribe ne, nikech sane embende ogolo ngoma mayom kabisa kaka winjo ko wacho ni en thum to more. Thum en passion mare. Onyalo timo thum mana kaka ng'ato nyalo dhi timo pool. Oko time ni maybe en competition kata time ni for a part or any other thing. So wan gi motimo kineno ka ng'ato timo gimoro maber ti supporte. Owuoyo kachacha endo kendo winjo ko wacho ka kotenore go angla koringa mane oko kanyo be inyalo winjo tika wachiel ari adek ikawo ler mar wach, nikech no wach ni paj ndiko opogore gi paj josomo. Koro samoro gik moko nyalo wuok nikech paj jasomo, to paj ndiko ka koro winjo e king'e adieri mar wach. To koro Paul Makodera ka pod an mana kuomi kaendi kaka iwachonwa kumokalo no endo ni Ohangla we are more than 1,000 people. Yeah, you cannot compare it to rumba or any other genre. Ang'o madang ikon sane jok madwa donjo Ohangla, jok machalo mari. Ipani, is it not right mondo kase yudo ka Paul Makodera ochako to wan kata ji abich ma pod upcoming, ipani okober mondo mi wabedi tiendu mondo watim dhi adhiya kodu, nikech ang'e maber ni sani kwa makore kodi to wamakore gi ng'ato to wamakore kata ji abich. An gadier ni wadhi loso gimiluongo ni a strong band.
iwinjo ma gikone to wadhi achieve gimoro maber molo ka Omari otengano golo mare ng'acho golo mare. That is my feeling. In inyalo wacho ang'o ne sani jowa madonje ajawa nikech wang'eny. King'iyo jo-kizungu mariek wachoga ni there is strength in unity. Kata Waswahili chambilecho wahenga. Kidole kimoja kivunji chawa. Koro thum en gir community. Thum en dag mor. To thum en mchezo to en tich bende. To tugo ber kituge gi ji mang'eny. King'iyo kata enzi mag rumba kanochakore TPOK jazz back in 1960s. Ne gin a band of more than 30 people. Kuondega ma koro madilugi no wuok e Franco gino do wuok e the other school stars wuok from there. So iyudo ka koro nyithiwa masani gin gidwa ni giwuogo gane pap and band leader. Ineno? En band leader. So onego bedni gimanyo kaka giriwore kok ginyal donje tie jok ma touch gi oserieny. Kata ma touch gi rieny. To onego bedni giriwore to gichoko paro pamoja. To giloso a very strong band of an upcoming artist. To giriwo paro ka gichoko paro to ging'iyo gik ma innovative masani ginyalo go nikech sani ok go angla machon. Angla ka nochakore na en kar dwanyo wach. Sani angla opong' gi message, opong' gi love songs, opong' gi gik ma affect wa society. Yes. Koro en kuma thum ma kiwinjo sani tinyalo winje gi jonyuol. Chon angla ok ne winji gi jonyuol nikech en kar dwanyo wach. Koro sani onego bedni gibet piny to gikoni okay. Thum ma koro wadonje jena ni ose change. Koro wabed innovative mondo gimany yo ma ginyalo communicate ne fans in a very decent way. Kech thum is an kioo cha jamii. En gima reflect gima timore society. To mondo uriw paro maber, unyalo golo thum maber kabisa kuriwo paro. To kichaki ng'iyo angla bende iyudo ka on the other side iyudo ka wende mang'eny ahinya matinde ji ohero wero. Iyudo ka ng'ato mondo miyo trend nyako dhi odonj mane kitanda. Yani ogo thum moro okawo thum moro achiel e bedroom kocha. Nyathino ng'eyo rundo, nyathino ng'eyo keto, nyathino ng'eyo gimoro machalo kamano. Ipani onge kaka wanyalo wer ma ok wadonje bedroom koso kae the hitting point. Nitie, but truth be told, okay, nitie thum minyalo goyo. Ineno kaka thumbe kata mag rumba kaka Musa Juma ne goye. Musa Juma ne nyalo wero kata ng'ama dichuo to message ni pod spread nikech na en gi message apart from wero ng'ano, nitie message mano were either in that song. So even to date nitie ohangla moko minyalo go ma onge gige dwanyruok ama mag kitanda go. But again, you have to admit we are living in a different society. We are in i.com generation. Koro giero gik mamiyo gi mor. That is why artist bende dwano mi onyis gi gigo mondo mi gi mor. Kata kisomo in the hierarchy of needs, kuom jok masomo, Abraham Maslow's hierarchy of needs, ibro yudo ka the number one basic human need, the topmost, is sex. Huh? Yes. The number one? Yes. Kata kuno kalo. Kuno kalo. Sex is number one. Sex, love, tops the list. Onigadoge book. Onigadoge book. So jok madwa timo that research odhio many Abraham Maslow's hierarchy of needs. Kaka gigo pangi. Which one is the greatest? Ibro doka number one in the top. Sex is part of it. So emomiyo jothum bende neno. Ni okay, why gimuero? Koro we want to pass the message in that line. Gimuero ne mwamiyo. Gimuero ne mwamiyo. Nikech wan watimo gima fan dwaro. Yes, gima fan dwaro. Okay. Jathumo go thum ne. Mokwongo o communicate to himself but to fans a lot. Nikech odwano go gima fans mawinjo.
Bas nyakora mogi mana kaka ineno no endo mani luongo ni Paul Makodera pod wan kode ka endi iluongo ni engineer. Winjo maber kabisa ni nyalo dhi tim research mari e hierarchy of needs. Gimomiyo samoro ineno ka jongolo nyalo bedo mang'eny maybe kor ka mach kata bedroom kaka wawacho no endo en ni wan bende gimudware mwamiyo. Ing'eni wacho ni ati kopo ni neno ka ng'ato timo gimoro to i appreciate kata nyathi iyudo ka gino koro medo timo. One, fans are our king. So what you demand is what we do. Pod wadhi mbele kanyo gi Paul Makodera okonwa kanyo. Iwinjo ni ing'e maber kabisa ni sani en jangolo. Giminyalo timo dhi YouTube mare kachacha endo, subscribe imanyo mana Paul Makodera. En gi thumbe kanyo, inyalo konwa e comment kanyo ni iwinjo thumbe ne nade, nikech mano e kaka wa promote Uwanjoluo. Pod wago mbaka ka endi gi Paul Makodera. Inyalo penjo penjo midwaro kanyo endo, inyalo ketonwa penjo e comment kanyo, to be inyalo manyo achiel kachiel e nembni wa mapiny kanyo go endo. Ang'ama kelo ni chenro ni pile ka pile, pod idenda ni MC Omari Nash, ka chenro en Super Sato. Ngeso ka ngeso chakre saa 2 wago mbaka wawinjo ni chalo nade, iwinje nade, ang'o midwaro, ere kaka idwaro kete. Wan ka endi gi Paul Makodera, akene ja kamera na nyalo tang'e kacha Makodera engineer himself ndani ya nyumba. Adwano kao kinde ni endi mondo koro wapenje matin kech aneno be ka koro sa osedhi kendo sa oseniang'. Engineer engineer sani to corona oketho piny kendo ajawa ok en ajawa machon cha. Ing'eni chon ne show pong mang'eny kendo iyudo ka jathum ne nyalo tiyo from Monday to Monday. Sani iyudo ka shows samoro ng'ato ni magi show 2, samoro ng'ato nigi show 1. Be en gima kare mondo jathum moseng'ere moluor maber odhi kata mjengo one kaka otimo, nikech okinya kona ni shows 2 nyalo accommodate maybe ng'ama nigi family maber mochul ode maber mochul bills ge maber. Be en gima kare mondo jathum obul kata odoma e junction moro, koro ji kalo madong Paul ber ipani mano ketho nying, onyalo ketho nyinge, onyalo duoko mafans ge chien, koso en gima kare. E piny masani economy oseidho, koro kipacha ananeno ni tich achiel to ok nyal sustain ngima wasani. Kata wan jok ma ondiki gi sirikal pod iyudo ni pod wayawo businesses wa mwatimo. Koro jathum bende en gi ratiro, koyudo nafas godiochieng' kosetimo tijene gotieno, onyalo dhi e mjengone, onyalo dhi e biashara ne, onyalo timo gimoro amora manyalo kelo ne extra income, nikech ngima oseidho kendo en malo kabisa. Ma pesa miyudo from the shows ok nyal sustain ngima gi maber mondo dak e ngima moro makata kone gi fans to koni jathum cha to kara smart neno. Koro en gima ni kare kabisa, konyalo multitask. Ma in yiene jathum obed kata manamba kabisa, kata obul ngano duma e kor ndara is okay. Ingeni wan kaka jok ma osebedo jathum wan gi waluongo ni celebrity, celebrity. Koro in celeb bwana, koro ka jikali kata bwana mane e dho junction moro Omari ono pi maji koro seche moko ng'ato nyane ni mrantu sani to nyenga to ingo mano. Luore gi gima idwa timo, kineno ni mano tekni tinyalo manyo gimoro ma decent titimo. Nitie businesses mang'eny to jathum kisebedo brand ni mano koro idhi luoro ni fans wachango, then use your brand to sell your idea. Sani neno kaka Bolt ng'ama yudo pesa malich, no osedhi mo patent logo ne, that signal manoketo ko win, osedhi mo patent, odwa uso go gude, odwa uso go lewni just because of that signal. Koro we have also to use ka jothum onego beni tiyo gi paro machalo kamano. Ka gise create brand ma gi create nying gi no, then nying gi no ginyalo tiyo go, gilos go kata lewni, gilos go kata saa mirwako, gugute nini, any other business, giyaw go kata clubs, yes, to gi promote. Mano is a side hustle manyalo miyo gi extra income.
Erokamano ahinya Paul Makodera, ago erokamano kuom winjo luongna ma wayudi. Ang'eni ng'amo dich but ne at least iyudo time michopo ka endi. Adwa ni kaw kinde ni endi kwa tieko iwuog oganda joka nyanam maneno mawinjowa fanswa ng'ata ma koro neni ka endi inyalo miyowa remark mari kaka Paul Makodera an engineer. Yes, an kaka Paul Makodera, I'm a civil engineer. Koro gik madhi gi gero ndara, gero ute, pi, gigolo chiethe choni nyaka chope sewage plant, mago gik madilego. Koro in my side hustle, ang'ama timoga design, agoro ute. Koro kapo ni dwa gero odi moro, inyalo manya timni design, inyalo manya timni gedo nikech an bende gi kambi matimo gedo, I do construction. Aside from that, ne jo thurwa and osiepewa mantie Nairobi, wan gi kar budho maber ilongo ni Fanbase Liquor Center, ma is located in Njiru on Kangundo Road, opposite Ruby's petrol station. In conjunction with the DR Kitchen, headed by the Angradida, and Lelo Dishes, we offer very fine, natural, traditional food. Tibro yudo every brand of liquor midwaro minyalo gombo madho. En kuma nigi ambience maber, tie kama inyalo bete oko, kiwinjo muya maber timadho andiwo ni maber e yo manyangafu. To nitie kuma inyalo bete iye bendi pondi. Koro kuom jowinjowa mawinjowa sani, gima biro winjowa badaye, you are welcome to come and promote us at Fanbase Liquor Center, Njiru. Alright. Daki kono jogo subscribe yawa. Paro ni mano wasewacho before, but just to remind them, YouTube Paul Makodera, please go subscribe, like the page, share. Gimaliet biro next week, Mbasnari mix, and then maybe after 2 weeks, wadhi golo another hit song. Miluongo ni Rafiki Ndiye Adui. Rafiki Ndiye Adui. Anda kiluonge collab yao. Aparo ni kwa woka to wanyalo gocho ne producer mondo wanene kwa nyalo timo gimoro together on that song nikech it's still a project madhi mbele studio pokwa tieke. Koro abro enjoy ni mondo igole imbendi kele pachi moro matin etom. Yes. Kaki wijono endo wakelo wadhi golo kolabo sani marach, kolabo maliet kabisa. Rafiki Ndiye Adui. Wago erokamano ahinya ing'at mono okawo kindene mondo owuo show ni endi. Waduoko ni erokamano, iluonge ni Super Sato every Saturday as from 8 p.m. Wabiro ni gi chenro ni endi. Kwa kamano waduoko ni erokamano ahinya nikech wang'e ni dich tikawo thuolo ni endi. Kawuono guest mara ne en Paul Makodera. Warumuru kendo Saturday manyien sama chalo kama endi, the same place, same time, but now with a different guest. Amor kodu kabisa. Warumuru kendo karuth ritowa. One-on-one Super Sato every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash.
aja watumwani ujokukete